Commission. Kwadok Nyamira ni jotelo mag siasa e kaunti ma Nyamira onyiso jonyuol mondo omi obed motang' kendo rang nyithindgi malong'o e kinde ni makoro gintiere e rusa. Ne gilose kinde romo moro manobagi kar dak mak Yabira kod Gucha e kar chung' od bura ma Mugirango West. Jaod bura ma kaunti no Jerusha Omanyi kod jaod bura ma Mugirango West Stephen Mogaka ochiwo ywak e medruok mar lal mar nyithindo kaeto bang'e yudogi ka giwito ngimagi. Telogo bende kwa apisas magarita mondo tim tijegi e yor ratiro kendo neno ni gitieko tiyo kod yedhe mameroji ma jopuonjre donjoe e kinde ma gintiere rusa. Ka jopuonjre to okwa mondo omi oritre kendo gibed nyithindo ma joluor. Jukumu lenu ni kulinda watoto. Na mnajua sheria yetu inasema mtoto akiwa chini ya miaka 18 huyu anahesabiwa mtoto. Mahali popote ambapo wewe uko lazima uchunge na ujue mtoto wako ako pande gani, anafanya nini, ako na nani, ulimwachia nani, ako safe. Mimi nawasihi tu wazazi, watoto wetu wakirudi likizo, kaa karibu nao. Peleka watoto wetu kanisani. Peleka watoto wetu kwa counselors na wale wazee ambao wako. Watoto wetu waanze kujifundisha busara ya wazazi wetu na jamii yetu.